piny mangima. Anyalo paro kane wachako gi reporter magwa bende machalo Judith Omondi. Ing'eni Judy kane odonjo ning'iye ni en kore ni chokwa to oyudo tiegruok kowuok e mbalariany to en kod lony mar klas. To Judy wacho ni to koro gini makoro teka ni wadhi nyale. To juma achiel Judith Omondi nodhi obedo Judith mopogore. Koro nyisi ni mijingo mane ji okete kanyakla cha. Nyisi ni kanye man wafwenyo ni kare dhano nigi nyalo mopogore opogore kokalo kuom Ramogi TV ni. Eka koro inyalo winjo ni koro mondo iyud weche mag thieth. Judith bro miyi weche thieth, omiyi weche somo, Edwin kacho omiyi weche mag ohala, Nyambaga kacho omiyi weche mag tuke, omiyi weche mag siasa kaachiel kod mamoko. Koro magi nyisi ni dongruok osebedo to wasegerore kaka ot achiel to kaachiel kod weche bende mawuok kuom jopiny ma gin joneno magwa. Koro apani wasego okang' to pod wadhi nyime kod goye. Erokamano. Singo maduong' Nyakwar Mgajwang' en ni wanawuoth kodu kaka jopiny kendo wasingo mar chopo dwachu kaka Ken Mugose wacho ng'ato ka ng'ato nigi pokne. Ng'ama ohero weche mag dolo un gi karu, jowa mohero weche mag nyithindo, ahinya nyithindo matindo e kinde ma koro olor sikul mar aboro kama gin gi thuolo mar ng'eyo kokalo kuom chenro mar rogo ma nyithindo. Ne jowa mabende ohero weche mag siasa, weche mag ohala, weche mag tuke kaachiel kod bende jiwo talanta kokalo kuom thuolo mathoth ne wamiyo jothumbewa kokalo kuom chenro mopogore opogore. Nyakwar Mgajwang' wageni mokalo kendo wasingo mar wuotho kodi to achiel nikech wuodhni ok wanyal kendwa kionge. Ka ok kamano Nyakwar Mgajwang', weche moko maka kod kacha mabende pod wantiere go kae ni mopogore kod dhialo higa achiel nyaka ne Ramogi FM chak bedie. To maduong' moloyo en temo gero dhowa miluongo ni dholuo ni kokalo kuom chenro mar 111 gi kitwa gi timbewa, nikech iwacho ni ng'ata ng'ata mowekgi gi timbegi ochalo misumba jomoko. Mano emomiyo 111